Ramogi juang kamora mora maintiere machiegni e twaka e chenro mar mbako romo mabende chakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Ramogi juang thuond wach mabende wadwa twake okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore e boma ma Nairobi kae otudore kod wach mar kabe Waikore ne tend mine kata oyo. Maen kaluore kod kata kaka jatenda riwruogno mar Azimio la Umoja One Kenya mano moluora Raila Odinga odiochieng' manyoro no kao thuolo makende mar walo jatenda duond bura mar Naka Kenya mano Martha Karua mar mondo mi obed jalupne e ng'welaro komten piny Kenya e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani. Kata kamano kopogore kod mano odiochieng' manyoro manen tarik 16 dwe mar 5 higani mar 2022 ema ne en odiochieng' mogik mabende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC nomiyo josiasa mar mondo mi giyier jolupgi mano motelo ne yiero maduong' ma pacho ka. Bende nyaka sani waseneno kata wasefwambo ni moko kuom governors mabende laro kom mar governors e counties mopogore opogore e pacho kae bende osewuok oko mar yiero joma mine mar mondo mi obed jolupgi e ng'welaro kombe mopogore opogore mabende gidwaro e pacho ka. Mane thuon wach mabende wadwa twake studio ka okinyi makawuono kabe Waikore ne telo mar joma mine kata mar ng'ama miyo kata oyo. Ramogi juang e studio kae okan kenda mar mondo mi wabeda kod twak machalo kae mae. Antiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twak mong'ith kotudore kod thuon wach mabende watwak e studio ka okinyi makawuono. Wendo wa mokungo mabende wantiere godo e studio kinyi makawuono en Charles Omanga mabende en okil kod janon siasa mayudore boma ma Nairobi kae. Aka wendo wa mar ariyo mabende wabiro bedo godo kod twak makamae en Yvonne Beki mabende en janon siasa kabende en ng'ama miyo mabende biro konyowa e kolo wechegi mag siasa hinya to e kinde mabende watwaka e witelo mar joma mine. Kotudore kod mano Ramogi juang inyalo oronwa ote mari e namba mar 26900. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Yvonne kachiel kod Charles Omanga machiegni uretwak mar okinyi makawuono. Erokamano. Odiochieng' manyoro ne waneno ka jalup mano ogai mar ODM kata jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mano Raila Odinga nowalo Martha Karua kaka jalupne e ng'welaro komten piny Kenya. Gino mabende ne waneno ka joma mine mathoth nowuok oko ayanga mar puoyo okang' makamano. Akawa chako twak mar okinyi makawuono ka wanyalo mana winjo kaka joma mine mathoth mayudore pacho kae nye opuoyo okang' mar yiero kata walo Martha Karua kaka jalup Raila Odinga e ng'welaro komten piny Kenya. Ramogi juang kapok wayudo wach makamano mar puoyo joma kata poch kod pak mabende joma mine nochiwo ne Martha Karua. Poch makamago bende ne onenore e kor gwenge ma pacho kae ok e gwenge makaluo kende to e gwenge mopogore opogore nyaka kama Martha Karua wuoke akane gichwalo poch kod pak ne Martha Karua. Winjane kaka ne gichwalo poch kod pak makamago. Riwruok siasa mar Azimio la Umoja oloso sigana manyien e paw siasa ma pacho ka. To Raila Odinga walo Martha Karua kaka jalupne e ng'welaro komten piny Kenya. Lendo makamano okelo mor kod ilo e kind wakeni e pacho ka. Jotelo ma wakeni ne obedo e opara manyime e puoyo welo mar Karua. Today as a women we are very grateful. And as we celebrate this win, because this is not Martha Karua's win, but the win for all the women of Kenya. We, the women of Kenya, have continued to knock doors, to be on the decision-making tables. We have continued to indeed break the glass ceiling. Today, we have broken another corner of the break ceiling. Romo ma KICC ne oyuor gi mine mane nigi riyo mar neno kaka imiyo Karua thuolo mar bedo jalup Raila. Riwruok mar maendeleo ya wanawake bade ma Migori kod Siaya ne okodong' chien e chiwo puoch gi paka. Waunge lwedo e gimoro amora modhi timo wan gi yie
ni Martha en ng'ama otegno, en ng'ama machua politically. Martha osebedo kochung' kodwa e kinde higni gi te ko okedo ne ratiro mar joma mine kod nyithindo kod joma tindo bende vijana. Omiyo wagoero kamano kabisa kowacho ni gima baba timonwa ok otimo ne ng'ata to time ne mine. Ang'eyo ni mama ema umo ga nyithinde, gweno madhako ema umo ga nyithindo konyuolo tong'. Koro wang'e ni wan mine te Raila oketowa maber kendo wan mbele. Warwako Martha kendo wan mege masiaya, waluwo bang' Raila gimotimono kendo wakwayo ni Nyasaye okonygi giti maber kabisa. Pach joma mine podi medo wuok e kuonde mopogore opogore ma pacho ka. Awinjo ni Raila nogo dala manyien mokawo miyo mokete dala no. Dala no chung' dala moriere tir kendo wamor. Kokawo dhako wang' no keto nwa telo. Baba gimi tima ichungo rangach. Rangach ka onge dhako idala, rangach ok ochung'. Baba iparo gima muhimu kendo gimoro malich, nyithindo biro somo. Kendo nyithindo biro chunga koriere. Kenya mangima ng'e ni mine koro dhi wuok ka chwako mine wetegi nikech koro wan second e command. Mine ochunga motegno sana to pok nomigi ga thuolo mar tije aina no. Wang'e ni Martha dhi chung' motegno kendo dhi konyo Wuod Odinga tich ma tich no bed maler. Joyce Oduor, Ramogi TV. Wananchi wapendwa, friends and family, with these few remarks, with utmost humility, I stand before you today to say that I, Martha Wangari Karua, do hereby proudly accept this nomination as Deputy Presidential Candidate. That I am ready to work as your deputy and to support you in our shared ideals. Asanteni sana, inawezekana. Azimio, azimio, azimio. Nyakwara Mugia Juang mana kaka isewinjo Charles kachiel kod Yvonne mano usewinjo kaka mine odiochieng' manyoro nochiwo puoch kod pak ne Martha tok kane ose wale kaka jalup Raila e ng'wech mar laro komten piny Kenya. Ka bende Martha owuon bende noyie kaka no wale kaka jalup Raila kendo osingo mar tiyo ne jo Kenya yo makare. Kwa chako kod Kakori Charles, nyaka sani nyalo wacho ni piny Kenya oseikore ne telo mar ng'ama miyo koseoyo. Erokamano Joyce, gima nyalo wacho en ni piny mar Kenya osebedo ga ka oikore ne telo mar joma miyo. En mana ni thuolo kata chance machalo kamane pok ne giyudo e okang' engas mamalo kaka koro manyo jakom Raila Amolo Odinga omiyo Martha Wangari Karua thuolo ne. But maduong' moloyo ng'eni weche mag telo mag joma mine gi osechendo e kinde mokalo kendo osemiyo waseko bedo kata gi loko weche mag pend chik mondo mi wang'e ni to ere kaka wanyalo jiwo joma mine mondo bendo yudie thuolo mondo bedie ngas endo mar telo. Koro ana wuon gi kama bede gi pacha wuon aneno ni en gino motimore sama ni kare nikech joma mine bendo osenyiso ni ginyalo timo gimoro. Jogo eko moseko bed thuolo e kinde mokalo waseneno ka osenyiso kido maber mar telo. Koro miyo en ni Kenya pok obedo ga ne ikruok matelo mamine en mani en jogo eko monego bed ni miyo gi thuolo kata keto lwasi makare mondo mi wang'i full potential mag joma miyo ma wan godo ema pok ochopo ga kare. But koro ka ng'iye kawuono taneno koro en a step towards the right direction. Joma ge monego bed ni miyo joma mine gi thuolo machalo kama mar mondo mi gin bende gibedo ng'ala manyime e laro kombe mopogore opogore mag telo. Joma onego bed ni miyo gi ok en ni nitiere ng'at achiel monego bed ni miyo joma mine thuolo. To en man kaka thuolo moseketi jogo eko ma jotend chama kata jogo eko man gi teko goteku mar ng'iyo ni ng'ama nade moromo timo tich machalo kama. Mane gima pok obedo katemre. Mane momi waseko bedo gi pend chike mang'eny matemo kelo mondo mi joma mine nikech joma mine kata gi joma tindo mosebedo victims of the past discrimination. Koro yudo ka thuolo aina ne mapok incho bedo ka. Ka wadhi korka Kakori Yvonne in kaka ng'ama miyo okang' ma bende ogai mar ODM Raila Odinga nokawo odiochieng' manyoro mar walo Martha Karua kaka jalupne in kaka ng'ama miyo ruake e yo machalo nade ahinya to bende kaka ne waneno ka mine mathoth mago mantiere gwenge mago mantiere nyaka e telo nowuok oko mar chiwo puoch kod pak kendo ne ginyiso mor margi in korka Kakori paro ni waseikore makare ne telo mar mine koseoyo. Erokamano ahinya Joyce kuom rwaka e studio ka mondo
wawach weche mohusiana kod telo mar mine. An adwa go erokamano ahinya nikech ogai mar ODM yango nyoro ni okaw ng'ama miyo mondo obed kaka jalup mare. An amor kabisa nikech mano gima ber kabisa nyaka ne siasa chakre. Ma paro ni wan kaka mine oketowa maber kendo okang' moro mantiere malo. Emomiyo anyalo wacho ni ka gima kamano notimore nyoro en gima warwako. Kendo kineno kaka mon o celebrate wach mar Martha ni, nyisi ni en gima nyicha warito. Ok ni ne ok wachopo, ne ok pok waromo mar bedo e telo mane rang'eny man malo. Ten mana ni nikech ndalo mano nego bed ni wabedi ema pok nochopo. Te wacho ni ka ndalo chopo tadier nyako timre. Momiyo Joyce anamor ka Raila Wuod Odinga noyie ni mondo joma mine koro mondo wachung' malo kendo wanyis piny duto kaka pinje moko ni kata joma miyo gin joma nyalo bede telo kendo nyalo kelo telo malong'o kod lokruok. Erokamano. Nyako Ramogi John kapod wadhi mbele kod twak mar odiochieng' manyoro, mana kaka isewinjo ka Charles kaachiel kod Yvonne Ochwa akotudore kod welo mar Martha Karua kaachiel kod telo mar joma mine. Bende wanyalo mana ng'iyo sigana mar Martha Karua kako osebedo e yore e kidienje mopogore opogore mago mag telo e pacho kae. Ka bende Martha Karua wang'eyo kaka jalno ma bende ne osetemo ringo kata laro kom ten piny Kenya mane higa mar 2013. To nyaka sani gima bende wanyalo bedo ni wapenjore Yvonne kaachiel kod Charles e kinde gima bende owal Martha kaka jalno ma bende obiro laro kata obiro bedo e ng'wech kod Raila Odinga e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya. Martha Karua biro kelo ang'o manyien e siasa ma pacho ka ahinya to sani ma bende owale kaka jalup Raila kaluwore ni kinde machien nosetemo mar mondo mi obed jatend piny Kenya to noko bedo kod nyalo mar bedo. Yvonne. Martha kabiro siasa mar bedo kaka jalupni, mokwongo biro kod kura mang'eny kod kaka joma mine. Wadhi wuok kabisa mondo wago kura ni kabisa ka wang'eyo ni gini koro wadhi yudo kony mang'eny kaka joma mine. Mane gima duong' mang'eyo ni Martha Karua biro go ma ok apar ni nitiere ng'ama dhako mabiro bedo dala ma ok go kura. Erokamano ahinya. Korka kori Charles Omanga, in kaka okil kendo kaka janon wechego mag siasa, en ang'o manyien ma bende Martha sani obiro kelo e siasa ma pacho ka? Kaluwore ni kata odiochieng' manyoro ka ni winjo ka joma mine mane puoyo kata ne chiwo puoch kod pak ne Martha odiochieng' manyoro, ne giwacho ni ma ok en loch mar Martha kende, ma en loch mar joma mine te. Obiro kelo lokruok machalo nade paw siasa? Aparo ni obiro kelo lokruok maduong' ahinya to moloyo ne weche ineno ka sani pod weche mag two third gender rule pod nicho moko kata od bura ma to duond buche bende pok nicho otimo welo mamiyo paro noendo mar chopo lek mar two third gender rule mondo donjie kare. Koro mamigosi Martha Karua kaluwore gi reform credential mare mar kedo ne ratiro mar mine, kedo ne telo makare, yawo lwasi mar demokrasia ma Kenya ka kanochako gi ndalo mar multi-party democracy 1992 kucho. Koro ma nyiso ni miye thuolo mar bedo e okang' makare mar neno ni weche go eko mosebedo kapok ochopo kare. Asato koluwore gi weche mag telo mag joma mine gi ratiro maggi. En gino endo madhi bedo maberie moloyo ni mar mesa makoro entiere no en mesa manyalo miyo ginyalo wuoyo gi wabunge magi kata mane od bura no endo mamalo kata ma senator gi National Assembly mondo mi gigo kipend chik gi weche manyalo bedo ni nyalo keto ng'ikruok e telo no endo ma joma mine mondo donjie kare. Koro momiyo an aneno ni mano ticket mar Raila gi Martha Karua no en ticket maber because gin gi reform agenda gi reform credential margi ne en gino endo moyangore ahinya to moloyo ne kedo ne ratiro mar ok joma mine kende but ne kedo ne ratiro mar telo makare. Erokamano ahinya. Ka koro wanyalo mana ng'iyo kaka Martha Karua kata sigana mar Martha Karua kaka osebedo e kinde ma okalo chien kaluwore kamago moko kuom sigana ma bende ne waloso odiochieng' manyoro, mana kinyal ketna wechego ma bende kata sigana mar Martha Karua odiochieng' manyoro chakre nyuol mare kanyo kwang'iyo nonyuole higa mar 1957 mane kaunti ma Kirinyaga, ojahigni 64 sani, entiere kod nyithindo 2. Mano mana nonro mar Karua
Kawanyalo mana dhi mbele kod nonro makamano. Som Martha Karua no somo e skul primary mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo, ka bende no dhi St. Michael e mane skul primary, skul secondary mar Kabere, odhi e mbalariany mar Nairobi University, kaito omedo somo mare mano e Kenya School of Law, kaluwore ni notiegore mar mondo mi obed okil kamaloka. E higa mar 1984 nyaka higa mar 1987 nobedo jayal buche, kaito higa mar 1992 nyaka 1997 nobedo jaod bura mokwongo mamiyo mano e kar chung' od bura mag Ishugu mano mayudore e kaunti ma Kirinyaga, ka bende higa mar 2087 nyaka higa mar 2002 Martha Karua noyawo kambi mar Martha Karua and Advocates. Mago mana moko kuom mbi kata sectors mopogore opogore mwaseneno kata mwanyalo wacho ni wasewinjo huma mar Martha Karua nyaka ne odonja e paw telo mapachoka kata e paw siasa mapachoka. Ka higa mar 2003 nyaka higa mar 2005 nobedo jatend migawo mar pi, ochako bedo jatend migawo mar chike, mabende ne kedo ne ratiro mar jo Kenya e pachoka. Mago mana sigana mar Martha Karua, sigana mabende nolosi tok ka bende ne oseyiere kaka jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro kom tenda piny Kenya. Nyaka sani bende ka wanyalo dhi mbele koda sigana makamago mag Martha Karua. Mago mana moko kuom sigana mag Martha Karua, ka bende wang'iyo huma mabende podi omedo bedo godo e wechego mag siasa. Higa mar 2013 bende ne waneno ka olaro kom mar ten piny Kenya, kata kamano nokobedo kod nyalo mar yombo e yiero makamago. Kata kamano mbi mage wechego mag siasa nyaka sani poko rumo. Nyakora moge juanga medo mana paro ni okinyi makawuono thuon wach mabende watwak e studio kae en ni Waikore ne tenda mine kose oyo. Inyalo oronwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kata wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Akan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduora_. Akawadhi mbele kod twak marwa Yvonne kachiel koda Charles. Nyaka sani waneno ka odiochieng' manyoro mano duol matayo weche mag yiero kachiel kod kiewe pachoka e IEBC ne owacha yanga ni odiochieng' manyoro maneno odiochieng' mogik mabende jo siasa no migi thuolo mar walo jotenda jogo madhi bedo jolupgi. Nyaka sani bende ne waneno ka governors mopogore opogore bende wuok oko mar walo joma mine kaka jolupni. Ma nyalo bedo okang'no mar chopo dwaro mar 2/3 gender rule mosebed kikedo ne yo makare kata mikedo ne matek ahinya pachoka koseoyo Yvonne. Erokamano ahinya Joyce. Ma en yo adier ma wach mar 2/3 gender rule ni mean jakom be manokedo ne wach mine ni mondo donje e od bura. To the 2/3 gender rule ni gima neno kotimore kata sani ni mine no wuok oko, kata mane top seats, kata mane wajumbe kama, kata mana women senate bende mine no wuok, nikech wang'eyo ni the 2/3 gender rule ni sama wadonje e od bura thothne nyaka wagore bende ne weche ma affect wa joma mine, nikech sama ine ming'eyo gima chandi to ine minyalo wuoye wi wacho, nikech ine mi understand chandruok ma in godo kaka ng'ama dhako. Kuom mano kata sani wantiere e Nyanza bende wan god mon mowuok oko mar chung' kaka governors, kendo wang'eyo ni gidhi perform maber, nikech ka wang'eyo ni mon mosebedo kata e telo mar governor. To kwang'iyo onge okapar ni nitiere kata doho moko moluwo joma mine e telo. Kwang'iyo Delete Laboso ne en governor mar Bomet. To iwacho ni king'iyo joma nobedo e telo maber mar joma mine, Laboso nobedo ranked kaka dhako manotiyo maber. Kwachak wang'iyo Charity Ngilu sani bende kaka governor ma Kitui, wanwang'o na adier governor ma Kitui otiyo kabisa, kendo gin joma are being ranked kaka joma notiyo ma mine maber. Kumano wanyalo wacho na adier telo mar mine ni wan ready kabisa, nikech kata ka wang'iyo sani joma koro chung' wang'iyo kaka Gladys Wanga mosetiyo matek kendo en dhako matek man kod mathuon kabisa, to dhi chung' Mabei County. Omiyo wang'eyo kendo wan kod yie gi sani ni telo mar mine osetem kendo osene adier ni gin joma nyalo tiyo. An kod yie ni kata Mabei
wadhi tiyo matek kendo mabe dhi lokore e okang' mane entie mochope okang' machielo nikech mine waseneno ka gin joma nyalo. Erokamano ahinya. Ka pod wantiere wechego mag tuchopo dwaro mar two-third gender rule Omanga, mana kaka iwinjo kaka Yvonne osewacho ni mane yiero mar higa mar 2017 kata nyaka ne sirikal mar loch gwenge ochak tiyo e pacho kae mane higa mar 2013 waseneno mana koyier governors adek mago mamine pacho kae, mano mosenindo Joyce Laboso manen governor ma Bomet, wantiere kod governor ma Kitui Charity Ngilu, wantiere kod Anne Waiguru ma en governor ma Kirinyaga. To ka wang'iyo bura mar Senate kacha bende wantiere mana kod senators adek ene ma bende noyieri e Senate kacha. Wantiere kod Susan Kihika ma Nakuru, Wasingishu, wantiere kod Margaret Kamar kaachiel kod Fatuma Aden Dulo mar Isiolo. Bende paro ni dwaro mar two-third gender rule e yiero ma higa ni biro chopo e yo makare. Kata kamano Omanga, kapok idwoko na penjo makamano, adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu kaluwore ni romo mar 9 mano mar Afri Cities ochakore ayango odiochieng' ma kawuono e county ma Kisumu. Mane momiyo achiel kachiel wadhi nyaka e county ma Kisumu mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa mantiere Kisumu, Jael Lieta, mar mondo mi onyiswa gima timore kono gi sani. Jael Lieta, kinyalo winja, ichiew nade Kisumu kono to chenro mar Afri Cities dhi nade, ang'o matimore gi sani? Erokamano ahinya oyawore kowuok e kaunti ma Kisumu ma bende wamor kabisa ka bende gikone to koro romo mar 9 mar Afri Cities chakore ayango odiochieng' ma kawuono. King'iyo to ka gin welo mopogore opogore ma bende donjo e kar nyasi ma bende nitiere batha kendie, mano pavilion maduong' ma bende itime e romo machalo koda mendie. Gin welo mawuok e pinje Afrika duto te, ka bende gisani en mano ero jogo eko ma bende moro welo gi wende mopogore opogore kanyakla kod mopogore ma bende timore mar moro welo e kinde ma bende warito jatend piny Kenya mondo ochopi, ka bende en ma bende odhi yawa yanga nyasi machalo koda mendie odiochieng' ma kawuono. En igeno mondo chop kendi kanyakla kod First Lady ma piny Kenya Margaret Kenyatta. Welo mamoko ma bende igeno mondo chopi en jakom mar Council of Governors mano Governor Martin Wambora bende biro bedo e romo ma kawuono niendi. Ka bende ing'iyo kanyo ni welo mamoko ma bende dhi bedo ka bende dhi wuoyo e chendo niendi en jatelo no mar United Cities and Local Government UCLG Africa ma bende gine jogo eko ma bende otayo kata gine magitayo nyasi niendi. Jotelo ma pacho kendie wantiere koda mano governor ma Kisumu County ma bende ene host county obiro rwako welo odiochieng' ma kawuono. UN Special Presidential Envoy e wechego eko mag climate John Kerry bende biro bedo kawuoyo koda jogo mantiere e nyasini, kata kamano ero obo wuoyo kodwa e yor mbui. Kamano bende Ambassador Amina Mohamed bende biro tudre kod welo kendie e yor mbui. Machielo en mano kanyo iluonge ni Goodwill Ambassador ma Kisumu Lupita Nyong'o ma bende biro tudre kod welo e yor mbui. Kata kamano ero twak ma bende biro bedo bang'e en e kind jotend pinje Afrika mopogore opogore ma bende biro bedo ka giwuoyo e wechego eko mag dongruok kanyakla kod bero mano kanyero bombe mag pinje Afrika. To kanyo ero to ibro chiw mich makende ne piny owacho mopogore opogore mago mag counties kata iluongo ni local governments. Gibo yudo idendo kanyo ni Africa Awards and Investors, mano ma bende ibiro chiw kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta e odiochieng' ma kawuono. Ka bang'e koro obro yawo ayanga mano chenro no ero mar exhibition. Gikanyo bende mano e gigo eko ma bende timore e Jomo Kenyatta International Stadium Kisumu. Kata kamano ero wang'wa machielo ntiere oko kuma Millicent nitiere konyiso gigo ma bende timore oko mar paune. Erokamano ahinya Jael. Komachielo koma wantie wi flyover ma Kondele kaendi, wan kaendi ka bende kwang'iyo wachung' kendo wamenyo ndara ma bende nyamburko ma jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta bro luwo ka gidonjo ka ging'ado ka gichomo showground kanyo, kata alap ma bende chenro kata nyasi mar Afri Cities niendi dhi timore endi. Ka bende wang'iyo boma kaendi e CBD mangima waneno ka nyamburko ringo mos kendo ok gidhungre yo kaka pile, gilungo
giringo ka giluwo chike mag apaya, kuma bende akek moro amora mar yo manie CBD kaendi okete obila kendo arita kwe oket makare, kama bende waneno ka kamoro amora kichopo akek ma Kondele yudo ka nitiere obila kanyo mang'iyo kaka nyamburko dongo, obed pikipiki, obed tuktuk, obed lori. Kichopo akek ma Patels bende iyudo ka oket obila kanyo ma bende ng'iyo kaka nyamburko dongo, ka gima gin keto maendi mondo mi ka ang'o chopo seche ma bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma bende ma ogen ni dhi yawo ayanga nyasi nieri mar citizens ma bende idwa tim kata idwa yuore kod jotend pinje Afrika mangima mopogore opogore mondo mi gibi giwuoye weche mag dongruok mopogore opogore kaka Afrika kata bombe mag Afrika nyalo dongore kotone kod gi weche wala kod weche mopogore opogore. Ka bende king'iyo kanyo machiegni waneno ka kamoro kanyo obila nitiere, neno ka oket bandera ma bende achiel konchiel manitie koracham oket mar Kenya, korachwich oket bandera ma bende oriwo pinje go duto ma bende yuoro e nyasi niendi, kama bende bandera goeki ochuogi ka gigoyo kamkalo achiel kachiel nyaka ei town kocha chaendi, kama bende kang iwuotho ma igik Oginga Odinga Street ibeyudo ka bandera go ochuo kamoro amora, kuma bende town kaendi olos mopuch mondo mi ka welo chopo to giyud ka bende town kaka iluonge ni Europe en Europe adieri, kata Kisumu City dala en Kisumu no endi manyalo ting'o welo, kuma bende waneno ka bende yoni endi ka ochopo seche ma bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ang ne mol kaendi, ang ne ywe maler kendo geche go eki ang ne chungi mondo mi gikuongi we thuolo ne nyamburko mar jatend piny Kenya okal nyaka ang ochop lap makuma nyasi ni dhi timore kucho, kama kar dak ma Mambo Leo, kama bende ong'ere kaka Jomo Kenyatta Kisumu Stadium, kuma bende itime e nyasi ma kama endi Kanya wadwa jal bende gisego tach kanyo mondo mi gikelnwa gigo madhi nyime. Ka bende kwang'iyo mos waneno ka oganda bende oikore mar rwako jatend piny Kenya, kuma bende liekore ni ogai mar duond buch ODM kata jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga bende dhi yore nyasi ni endi, kuma bende ogai mar Kenya Kwanza bende Ruto bende ni geno ni dhi yuoro e nyasi niendi. Wan kaendi wago tach ka ang' wamenyo jotelo gi kachiel achiel ka gidonjo mondo mi wanyisi ni mane mochopo to mane ma ok oyuoro e nyasi niendi. Ka bende gini endi wadaluonu machiegni ka mondo mi wakelnu ni to gin gik mage matimore e boma ma Kisumu kotenore kod limbe ma kamani, kata osebedo ni nitiere ng'ur ma kagi kacha ma bende no neno ka nitiere johala moko ma bende no muki kotenore kod loso town mondo mi boma obed maber, mondo mi jowelo onyal yudo ka boma oywe maler, to ng'urgi kagi kacha nitie. Wakia ni bang' romo niendi ang'ono mabro timore, nikech waneno ka nitiere ji kaendi lakini pok gibedo machiegni mondo mi giikre ne rwako jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod ogai maduond buch ODM Raila Amolo Odinga gi Ruto ma bende nwawinjo ni dhi biro, to ang' ne wanyal yangonu ka bende jotelo go duto gichopo e nyasi ni kosoyo. Ka ok kamano to aduoki e studio mondo mi idhi mbele kod twak moro madhi nyime ka wan to pod wago tach kaendi mondo mi waluru gigi endi machiegni kaka gimedo donjo, kaka gimedo tucho e weche gi eki motenore kod City kasa limbe maduong' matimore e boma ma Kisumu kaendi niendi. Ka ok kamano Joyce, an kuomi mondo idhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e boma ma Kisumu matinde idendo ni Europe. Ka bende wabiro medo tudre kodu mar mondo mi umed nyiso waler mar romo mar Cities mochakore kawuono e kaunti ma Kisumu kendo biro dhi nyime nyaka tarik 21 dweni. Ka kamano nyaka Ramogi Ajwang' yienwa mar mondo mi wakaw yeyo matin mondi e ka waduoga wadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Donge in seche dwaro kamano ni bed jaoda tapki. Koro riti dwa neno. Taj Mahal en ranyisi mar hera. To ansani okayie gi hera kata matin. Apenjo ni e kindu gi tapki be uherore? Koseda ini nyalo yie ni hero ng'ama ihero ne nyim ji te. Ang'o? En tapki nyako mahero gi chunya te. Kinde ma wantie sani
chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich. Saa 12 mamidhiambo. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mawego Technical Training Institute is inviting applicants who have attained a mean grade of D- and above to sign up for our May 2022 course intakes in various TVET courses, among them electrical and electronic engineering, welding, land surveys, food and beverages, civil engineering, motor vehicle mechanics, and fashion design at the levels of artisan to diploma. Successful applicants will benefit from the government TVET capitation. For more details, visit our website www.mawegoinstitute.ac.ke, or you can call us on 0734 156640 or 0704 521743. Mawego Technical Training Institute, the best TVET accredited institution. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV kae. Kokinyi makawuono thuon wach mabende watwake en Waikore ne tend mine. Akabende studio maru kinyi makawuono antiere kod welo ariyo, mano Yvonne Beki kaachiel kod Charles Omanga magin jonon wechego mag siasa e pachoka. Kawamedo mana twaka kotudore kod kaka josiasa mathoth e pachoka gisani giwuok oko mar walo joma mine e pong'o lemo mopogore opogore kaka jolupgi e yiero maduong' ma higani. Nyako Ramogi Ajwang' kaponi kitudri kodwa inyalo yudowa e Facebook kata wantiere live. Yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kabende an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Akapok ne wakao kata ne wawuoyo kod reporters mago mayudore e county ma Kisumu kocha Omanga penji kabende kaluore kod kaka noseyier governors mabende ne nitiere telo sani kaachiel kod senators mabende nitiere telo sani magin joma mine. Nyaka sani e yiero ma higani kopogore kod pong'o lemo mopogore opogore ma kaka jolupa jotelo mopogore opogore mabende josiasa osewale joma mine. Bende wanyalo chopo dwaro ni mar 2/3 gender rule. Ya, paro ni en okang' makare nikech waneno ka wang' ni jotelo mopogore opogore kata jogo eko madwaro bedo jotelo mag counties mopogore opogore pacho kae. Quite a number of them okawo joma miyo kaka jolupgi. Maduong'e moloyo mano kata ni nikech watimo mano mondo mi wachop singo mar 2/3 gender rule, but mano bende is a demonstration ni joma mine nyalo bedo gi oteku moloyo mar mondo mi wakel telo makare. Koro kama ng'iye to kwang'e mana ni ochuno ni wadwa chopo gima pend chik dwaro, but aparo ni en ben gino endo makare ni manyiso ni adieri thuolo osebedo kendo joma miyo bende osenyiso ni ginyalo timo tich maber mana kaka jogo eko machuo. Koro an kama bedi aneno ni en thuolo no endo makare kendo maber kata kwang'iyo chopo lek mar pend chik, but bende en gino endo makare
matimore mondo mi onyis na dieri joma miyo bende nigi thuolo kendo giyudo lwasi makare mar mondo mi realize full potential mag weche gweko mag telo. Koro momiyo an en gino endo motimore makare kabisa. Koro wang'iyo mana ni kopo ni ok wabiro wachopo kanyo lek mar 2/3 gender rule. Taparo ni biro bedo okang' makare mar jogo kuma biro yudo thuolo mar dhi bi e od bura mondo mi koro tieki mondo kal pend chik nikech oseko bedo gino endo ma osekelo ywaruok e kinde mokalo. Koro aparo ni duond buche biro temo kamano nikech doho bench owacho ni kik wachun duol no endo mar yiero ni mondo mi wachop 2/3 gender rule no kalure gi welo masane. But ageno ni en gino endo makoro kalure gi kata kaka thuolo makoro Migosi Martha Karua yudo biro miyo gi thuolo mar mondo mi wachop lek no endo e yo makare. Atoka pod wantiere twak mar bende Waikore ne 10 mine. Nyaka sani waneno ka kata governors mopogore ma nyaka sani wanyalo wacho ni oyiero jolupgi. Ka watiyo kata kod ranyisi oyiero jolupgi no bed jogo ma joma mine. Ka watiyo kod ranyisi mano governor county Nakuru Lee Kinyanjui. Nyaka sani oweyo oko jalupne mane giyombo godo e higa mar 2017 kendo sani oyiero ng'ama miyo mano Francisca Jelagat mar mondo mi bed jalupne gi sani ma bende podi olaro kom makamano. Kopogore kod mano bende nitiere governors mamoko kaka Mithika Linturi ma bende olap dhoge ndong ne komno mar governor county mamer. En bende oyiero ng'ama miyo mar mondo mi obed jalupne mano Linda Kiome mar gwech mare mar laro kom ten piny kata to giduto giwacho ni gimomiyo gitimo kama en mar mondo mi giyud kwano mbulu mar joma mine mathoth. Bende nyalo konyogi kata ka wang'iyo Raila sani oyiero Karua mar mondo mi oktem gido masawa mar piny Kenya obi oluch nombulu kaka jo masawa te kaluore ni oyiero achiel kuom gi kose ma ena lemo momi joma mine ni sagi mar telo koro chopo. Yvonne, kaluwore gi gima dhi mbele Joyce en ni saa mar mine mosechopo nikech ka waketo ni ng'ato kawo deputy mare mondo mi oyud kura mang'eny to dang' wawach ni samoro nikech ji biro kawowa kaka joma mine ni pod waonge kata gi qualities mar bedo joma jotelo. To an anene ina angle ni saa mar mine manochopo nikech e telo ji there is a perception mano bedo ni ati mine ne ok nyal timo gimoro. To jok mane mine osetemo ne gima gineno ber kaka mine tiyo. Ema koro miyo wa example nyiso wa koro sane ni we waket mine kama nikech wasefwenyo ni gin joma nyalo timo gimoro. Nikech ka wang'iyo kaka Martha Karua bende obiro not gi kura kende to biro kaka ng'ama ni obedo gi integrity ma en ng'ama jopiny nyalo trust. En ng'ama ji nyalo yie kuome maka gigo kura to giwacho ni mamani e ofis mora mosetiye onge wach mibadhi mora kata mana court mosechung'e ni nyise ni osetiyo marach. Koro obiro kod trust kod integrity issues ma miyo wang'eyo ni kaka joma mine we can trust the leadership of women e piny waka. Korka Koricha Somanga bendi pano ni en kwan magigoyo nikech kata ka wang'iyo e county ma Kakamega Senator ma Kakamega Cleophas Malala sani en bende olap dhoge ndong ne komno mar governor county ma Kakamega to kendo en bende oywalo ng'ama miyo mano Dr. Beatrice Inyangala mar mondo miyo bed jalupne e ng'wech machalo kamano. Nyalo bedo ni en kwan magigoyo ni joma mine koro or sirwa lwedo kata nikech koro ayiero jalupna mar mondo mi obed joma mine to koro joma mine gite kalore ni joma mine emiwacho ni nitiere kod kwano mbulu mathoth ahinya e pachoka. Biro konyo nyiso joma mine uglut nombulu kose koro gineno ni mine sani sawa ochope pachoka. Aparo ni en thuolo no endo mosenyisore ayanga kalure gi joma miyo jogo e komancho oseyudo thuolo mar telo mose giseteko mutiyo makare mamiyo mor kendo kelo ndadhu telo no endo mar joma mine. Koro emo mine no kata mana George Natembea bende ma Trans Nzoia bende okawo ng'ama miyo. Koro gini en gima nyiso na dieri saa osechopo manyiso ni koro joma mine nyalo telo to ma chopo kalure gi jogo eko joma wakeini manyiso osemitelo e kinde mokalo kendo osekotiyo makare. Koro miyo dhi mbele neno ni adieri kare joma mine gi nyalo. Ting'eyo gimoro wach moro ji eroga wacho ni joma mine gin wasik gi giwegi. Gini ok apar ni en gima ikara ni mar jogo eko mosekuketo wach mar joma miyo ni gin wasik gi giwegi ni en ni gin joma chuo wawegi wane mwasekuketo this anti women hysteria ne wawacho ni as why inside winjo ka dhako wacho donge mbene na dhako kaka an
Koro wach mar en dhako kaka an ni manego wawe uru mondo mi wang'e thuolo ni to en ang'ono endo ma ng'ato nyalo timo komiye thuolo nendo mar telo ne mar weche duto gimoro amora kata miloso ka telo nitie telo makare obed telo mar ng'ama dichuo kata mar ng'ama miyo to telo makare no en gino endo manyalo kelo mor e pacho ka endi kendo ne oganda duto. Koro miyo aneno ni en gino endo makare kendo miyo onego bed ni wajiwo ni mar king'iyo kata pinje maoko jogo eko mamiyo mosekomi telo kata king'iyo kaka ne migosi Ellen Johnson Sirleaf ma Liberia, ichak ing'iyo kata president no endo ma Taiwan en ng'ama miyo, idhi kata mana Singapore ing'iyo ka kuonde kata king'iyo kinde mokalo kata Margaret Thatcher gin jogo mamiyo wakeini manosekonyiso na adieri ng'ama miyo nyalo timo gimoro. Koro momiyo en gino endo monego wajiwo joma wegi joma chuo kik wane gini ka gima campaign kata kik wanene ka gima ne dhaka king'iye but wang'e ne tadieri waduto wan oganda to kendo waduto komiwa thuolo to en ang'o mwanyalo timo ne jowa. Ato bende kapod wantiere mana e twak marwa kutudore kod mano mana kaka isewacho mogo kuom joma mine ma bende nitiere pinyni mar Afrika kata manitiere e pacho kae ma bende oseyier e telo mopogore opogore pacho ka kendo waseneno ka gitiyo e makare to kata ka wang'iyo e pacho kae ka wang'iyo kata ranyisi lemono mar jalup jatend piny Kenya kata ka wang'iyo lemono mar jalup governors e counties masani thoth gi oyiero joma mine. Wang'iyo ni kata ka wang'iyo ranyisi mar jalup jatend piny Kenya moko kuom tije mag jalup jatend piny Kenya en onego bed ni onyalo telo ne sirikal mana kapo ni jatend piny Kenya onge kata kaluwore kod tijego ma bende omiye mar mondo mi oti. To thothne weche moko liekore ni joma mine gi ka oseyier gi e telo to koro iketo gi kaka jogo ma wanyalo wacho ni giting'o maua kata kaka flower girls to kendo onge tich moro amora ma gitiyo. Bende en adier kose wach ma kamano nyalo lokore e siasa ma higani? Mano mana mentality ma ji nigo to bende thothne wan onagi ema wan gi paro machalo kamagi ni ng'ama dhako en ng'ama ok nyal timo gimoro to bende joma mon gi bende gin joma itiyo godo atiya. Tadwa wacho ni yiero ma wachomo ni nikech the power kod strength ma Martha Karua birogo ok odhi bedo abeda dhaka manie telo to kata mana jok mabiro kaka deputy mag governors moyier ma ji designates ma giketo gin bende gibiro kod teko nikech e katiba gin bende gin gi tije ma gitiyo kendo gin bende gin gi duol. Koro ok dwa wacho ni nikech koro ng'ato dhi bedo dhako en onyalo bedo flower mar the governor. En bende sama governor onge to bende otiyo atiya to kendo chiwo instructions kendo gik moko timore kaka en modwaro kaka chik dwaro. Kuom mano an gima nyalo wacho ni e higani ma wadhi e telo manyien aparo ni sani ema Kenya dhi bede kuma ber kabisa moloyo nikech the leadership ma duong' man malo kabisa. Ng'ama jalup mar ariyo en ng'ama is extremely entiere kod lony kabisa e weche mar telo to kendo wan kod surety ni onge weche mag mibadhi madhi bedo nikech en ng'at moro ma is very straight to king'iye to en ng'at moro ma onge gi weche madhi kama to kata mana ng'at moluwo bende en ng'ama wang'eyo ni en ng'ama osebedo jaratiro mosegore ne gik mabeyo. Koro gima timore mondo timre kendo ang'eyo ni counties ma joma mine bende madhi bedo katelo nyaka dhi ti kabisa nikech pesa ka malo kacha to dhi lwar ne joma mine nikech dala ka dala mokethore to kibiri nwang'o dhako ka nitiere to mana ka ne en dhako ma ok lowo to delni mokethore mone marieyogi. Koro wang'eyo ni pesa ka Wuod Odinga dhi golo malo kacha kadhe piny to kuonde ma mine bende dhi bede governors kod telo allocations gi dhi tiyo maber. Mane gima iya. Erokamano korka kori Charles kam imbi nyalo chwale pachi kotudore kod wach makama ka wang'iyo kata kaka sipenjo ka bende ka ponono koseyier joma mine gi mar mondo mi obed jolup to ponono ginyalo lokore mar mondo mi gibed jogo mating'o maua kata flower girls. Tiyudo ni e kinde mane kata kapod watiyo kod ranyisi Martha Karua kapod inene telo higa mar 2008 noyiere mar mondo mi obed jatend riwruogno mar mochung' ne ratiro kod chike. Kata kamano kanochopo higa mar 2009 to nogwetao ka uneno ni weche ok ne dhi e yo makare. En bende onyalo bedo kaka flower girl kata jalno mating'o maua kata kose en kodonjo kata to neno ka gimoro rach to nyalo konyo e rie weche yo makare kaka ng'ama miyo manitiere kod ratiro mar yo makare. Aparo ni Migosi Martha Karua mana kaka mine mamoko ok nyal bedo flower girls. But gima duong'e moloyo ing'eyo ni kinde mokalo kata kaka osebedo joma miyo ko bedo ga joma too aggressive. Koro nyalo yudo ni samoro ng'ato nyalo yiero ng'ama miyo
mar koneno ni ng'ano mano jago makata ka weche moko dhi kare to ok nyal siemo wang'e, lakini kwang'iyo kwarango kata kwagota rubine ke jogo ok nyal siemo wang'e nikech oneno ni ng'ama oyiere kaka jalup neno ng'ama wuoyi kosenang'o. Gimomiyo joma moko nyalo neno ni samoro kokawo ng'ama miyo to ka ok en miyo no endo man go teku malongo kabisa manyalo chung kaka Mikai Martha Karua osechungo koseko chung kata ne weche mag gweta okende manotimo to kata kinde mokalo neno ka kinde ma jatelo nendo ma Daniel Moi mosenendo bende no wuok kotamre koneno ni onge giko koko miye thuolo ratiro kar mar joma miyo to onge tiende mondo bed kata buro machalo kamago to bende kaka no gweta ok anene jatend migawo mar weche mag chike no neno ni ooyo koponi bedo na ka ok nyal miya thuolo kata lwasi makare man mondo miya tine jopiny kalure gi chikno endo moketa office to onge tiende mondo miya bed kanyo koro yudo ka mae na demonstration na dieri gi jogo eko mamiyo nyalo chung ne gimoro kendo ginyalo kawo kang'no makare e sama kare koro miyo an aneno ni ok ni gin flower girls but again kwachak wang'iyo bath pesa komachielo to wayudo na dieri seche moko joma miyo ok gin ga too combative teni ok gin jogo eko makoponi weche moko kata gavana dhi marach tinyalo yudo ni ok onyal chung mokwere yo makare to kwang'iyo kata kinde mokalo telo mokwongo mar Europe ana from Europe Kisumu County ni neno ka ndalo migosi Ruth Odinga mane jalupo gavana ma Kisumu Jackton Nyaranguma bende no chung motegno kata mokwero gik moko achiel kachiel maka gi kacha koro magi gin gik manyiso na dieri joma miyo nyalo timo gimoro to ginyal beda flower girls kende erokamano nyakoro moge jongo medo mana paro ni e studio mar okinyi makawuono antiere kod jonon weche mag siasa mano Yvonne Beki kachiel kod Charles Omanga ma obedo godo kod twaka ewi ka Waikore ne tenda joma mine kata oya nyisi ni nyalo oronwa ote mari e Facebook kacha kama antiere live yudo Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabenda neno ka moko kuom osechako oronwa e Facebook kacha kama wantiere live. Wilson Okecho Ogutu wacho ni mine nyalo, Bernard Gogo wacho ni dongruok makare mine nyalo, Omina Kethi Mosi wacho ni neno wa kama kawaida erokamano ahinya. Engineer Lazarus Kanyambok wacho ni makoro nyiso piny mangima ni our democracy is maturing. Mokwongo president mantiere loch siro opposition marario leading presidential contender yiero miyo koro sani yamo oloko Monte pako Raila kod Karua sani koro wakwayo mine duto from grube magintiere nyake kanisa mondo wuogoko katimo mobilization erokamano ahinya. Rolex Odhiambo wacho noneno waka intiere Mombasa Kisauni wacho ni siasa mag Azimio pek kendo mine nyalo erokamano ahinya. Aka moko kuomu Nicholas Akashare bende wacho ka ena Mosne Beki ko wacho ni lerga ahinya erokamano ahinya geno ni kao mosa. Aka moko kuomu bende kata kamano kwa nyala kao thuolo mara somo otete ote mabende poda neno kuoro na e Facebook page mara kacha mano Polycarp Ochienga wacho ni amos ne welo ka bende openjo moro kani chik bende oyiene Kalonzo mondo ochung independent kowuok e Azimio ka penjo mar ariyo en Martha Karua bende baba ne oyiere ka ohero kose ne oyiere kaluore ni Martha Karua wuok Mount Kenya oteneno ka otimo ne wahinya kata kamano nyakwara mugia jongo biro mana somo moko kuom ote mabende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono mabende thuon wach mare en ka Waikore ne tend mine kose oyo ka wadhi mbele kod twak marwa Ivona kachiel kod Charles Omanga ka watiyo kod ranyisi amano ka thothne jomoko lieko ni joma mine gionge kod mbi kata oteku ahinya e wechego mag siasa. Aka bende ka watiyo kod ranyisi governor e county Manyeri mano Mutahi Kahiga e kinde mabende ne gichwanyore kod jalupne mabende ne ng'ama miyo mano Caroline Karuga. Caroline Karuga kaka jalup governor ponono nyalo bedo koda kata chiko yiene ni kaponono onno ka governor oktiyo makare to nyalo chwalo twaka
od bura mano mar assembly mantiere e county kacha, to jo od bura go nyalo twak mar mondo mi othich gavana ma kamano oko. To ka wang'iyo e county ni manyeri gavana ma kamano ok notimo gima kamano, nokawo okang' mar dhi e doho mar mondo mi ponono gitiek gwandruok manitiere e kindgi. Nyalo bedo ni jogo mayiero joma mine kaka jolupgi gi sani tiyo kod mano kaluwore ni ponono ni ng'ama miyo onge oteku manyalo chwalo twak ma kamano mar thicha oko, mane momiyo koro wayier joma mine mathoth mar mondo mi opong' lemo machalo kamagi. Joyce, kapar ni mano nyalo bedo the reason momiyo joma mine imiyo mana kaka ne wasewacho gi Charles ni pile ka pile itimo gimoro maber mana kiseneno ber moro kosiwuok kamoro. Mane momiyo wawacho ni joma kawo joma mine kaka running mates maggi ikawo ga ni joma mine awika kendo ineno ni wan jok ma nyalo bedo intimidated. To aparo ni wasechopo nyaka ne mine chak bede telo, wasechopo kamoro ma the intimidation kod gimoro mane bedo ni mine gin jok moko ma can be intimidated cha no chako dok piny nikech kise idho gari dichiel to pok ne idho mi lor mi chopo safe, nyiso ni pod inyalo nuoyo idhe nikech ing'e ni dhi chopo kuma idhiye. Kuom mano wawacho ni joma kawo joma mine the notion should not be ni gin jok ma inyalo ti godo makata ka wach rach ni to en inyalo kweya. Gima wang'eyo the nature mar joma mon, ng'ama dhako ok en ng'ama ling'. Kwang'iyo kata mane ot karach to rach to wachacha ni moko yudo mamuol ma ponono gimoro chwanye to ok ogol kata koke, oling' aling'a, odikore. Onyalo dikore, lakini nitiere other avenues monyalo tiyo godo mondo ot oriere. Mane momiyo wawacho ni nitiere other avenues ma pod inyalo ti godo ka an jalup mar ng'ato. Ka neno ni I'm very much intimidated kata nitiere nikech joma chuo can use avenues mang'eny mondo silence women. But we always have another way. Wantiere gi yo machielo mwanyalo tiyo godo mondo gima ber otimre. Kuom mano kata kineno jalup mane oamua ni wuok bedo nini mar jalup mar governor mi mention kanyono, nitiere intimidation around it. Jomoko to koro doka wacha ni agini oewa nikech my life is in danger. Nikech siasa ka bende kidonja ting'e ang'eya ni anything can happen. To jomoko donje kung'e luoro pod nitiere. Koro gima onyalo wacho ni ok onyal bedo ni wabedo imiyo wa gigi, wabedo lemogi nikech inyalo ti kodwa kata mondo waum weche mag mibadhi kata weche maricho matimore e ofis. Lakini ana ang'eyo ni wabede gigi nikech wang'eyo ni wanyalo. To kapar nitie dhako ma can be silence sani miwacho ni wakwalura kwala to in uma bro dhi maber. Mon ok lenga gi wach, ji lokore, to kilokori kama temi neno ka intimidations bede. But kama wachope wang'eyo ni mae ndalo ma wadhi bedo gi a good rain kod telo mar mine. Omanga neno ka ibuonjo matin sama Ivon Neloso ponono in bende dwa chwalo duondi kata pachi matin ewi penjo makamano. An gima nyalo wacho en ni gimosemiyo weche seche moko ok dhiga makare e weche mag telo mag joma mine, ok ni joma mine ok nyal kata ni joma mine yom, but en siasa mar koko gi lweny emosebedo nikech wang'eyo ni joma miyo seche moko luoro lwenje, luoro remo ni mar gine minewa. Koro ing'e ni ng'ato kaparo ni gima chalo kamano kaka mirima emano miyo osekobedo ka joma miyo ineno ni gin jogo e kuma luor, but mano ok en adieri man kende. Adieri man kende en ni joma miyo mana kaka joma chuo bende nigi thuolo kendo nigo te kuma nyalo chung' ne gimoro. Actually gik moko duto mosekotimore mabeyo bedo ga ka joma miyo kawo okang' makare, to kinde mang'eny en joma miyo makawo okang' makare. Koro emomiyo iyudo ka seche moko en mana ni intimidations mag threats gi blackmail ma Ivon wuego seche moko miyo ng'ama miyo kono oyo onge tiende, ni mar samoro ka ng'ato neno ni gino nyalo keto lwasi mok ni kare ma nyalo miyo tich kik chop makare. Emomiyo neno ka gitemo joma miyo eroga miyo yo ma yom maber manyalo miyo walos godo wachni. Mane omino kaka rogo notemo dhi mane doho okoni onge tiende wakel lweny kata koko, but we wang'iye ng'ama nyalo bedo kindwa mondo wang'iye ni to wechegi ere kaka dwa tiek gi yo mokelo kwe, mokelo yor koko. Mane maparo ni momiyo mago seche moko timore, lakini koro mano ok onego bed mistaken ni joma mine mostly gin joma yom. To iwacho ni siasa mar koko kaachiel kod lweny ema ponono mono joma mine moko kata mar wuok oko kata ponono mar laro kombe mopogore opogore mag siasa kata kaponi entiere telo kae to mane
gimomiyo seche moko nyalo thiro kata mbimage. Weche makamagin kaka okile kendo janon wechego mag siasa, ng'ama onego bed ni tieko gi kalore ni nitiere nyaka joma mine moko maponono girita rita mar mondo mi owalgi, ok giwuog oko mar laro kombe mopogore opogore mag siasa. Gima yor okenge osekobedo kitimo mang'eny. Mokwongo wan gi grube gi association mang'eny mag mine, yore mag pend chike bende okel mang'eyo ni manyalo keto lwasi kaka weche chike gweko mag IEBC. Waketo chike ntiere maketo ni lwasi siasa mar koko inyalo bedo kata disqualified. Maga gin okenge mane temo tim mondo mi kadiponi wakeini magwa man gi luoro ni lwasi mar siasa ohero lweny to joma wakeini ok ohero lweny. Mage momiyo yore mag chike bende osetem kikelo, wasiko bedo kwa wan gi chike makare matemo protect that environment mondo mi wakeini jogo eko manyalo bedo ni nigi gombo no endo mar telo kik giluor ni the only deterring factor ni lweny nitie kanyo. Koro mane momineno ka gigi osemiyo lwasi mar siasa wa chik osekobed moket motegno manyalo miyo ni kata ka jagono mamiyo koro momineno ka koro sani lwasi lokore. Koro lokore kinde machon mane joma mokeini rita welo kata jang'ano endo motegno ma jopiny bende neno ni nyang'ane kata ching'ane kama to tegno onego bed ni yudo thuolo matelo. To nikech lwasi marach mar lweny gi koko gi negruok gang'o miyo joma miye samoro bedo kaka joma rito piny, miyo gibedo gi luoro. Koro mane momineno kokenge oseketi sani ma chik oket motegno ma kaponi jagono eko ma jachung' ma jasiasa kendo makelo lweny e kinde go eko koro tinde ok ng'e yieri ni kaka inyalo goji gi kaka inyalo bedo violent. Ting'e ni to thuolo mamini en ang'o tang'o miseko chung'ne e kinde mokalo madimi iyud thuolo nendo makare. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi jonga medo mana paro ni thuon wach mabende watwak e studio kae okinyi makawuono en kabe Waikore ne tenda ng'ama miyo kose tend mine kata oyo. Mane momiyo studio mar okinyi makawuono antiere kod jonon weche mag siasa Yvonne Beki kachiel kod Charles Omanga mabende wabedo godo kod twaka machalo kama. In bende mineno wa inyalo oronwa penjo kata ote mora e namba mar 2 Facebook kata wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Gikanyo yienwa mar mondo mi wakau yweyo machielo kaito waduogi wadhi mbele kod twak marwa. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Angoma wa yudo ka thum maliet romo gi miel maliet. Oya shake body. Yud mae twak marowere. Hello, Mr. Vijende, just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelo nu kod jolony muhero. Stella Brenda, Lin Ramogi, to kod DJ Kolo Mbak Ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saboro odiochieng'. You know I like it. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kama mzuka umepanda twende mpaka chini kod pinje maoko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero ngoma uwake Kimwaga pesa nitalegeza Thum Dagmor Ramogi Night Etira jane dala
Magi te mana e Ramogi TV. Chiegni kendo nyako Ramogi Ajwanga e twak marwa okinyi makawuono e Ramogi TV kae achiel kachiel mabiro ni kowuok e studio marwa e boma ma Nairobi kae. Aparo ni thuon wach mabende watwak okinyi makawuono en kotudore ne kabe Waikore ne tenda joma mine kata oyo. Kata kamano nyako Ramogi Ajwanga bende e chenro ni mar mbako romo wabedo kod nyalo mar ng'isi gigo matimore e aluora mag counties wa. Kodiochieng' makawuono romo mar 9 mano mar AfriCities ochakore ayanga e boma ma Kisumu. Odiochieng' makawuono ka reporters kata jofwambo magwa mano Millicent Dhiambo kaachiel kod Jael Lieta luonwa chenro makamano ka gintiere e boma ma Kisumu odiochieng' makawuono. Chenro makamano kata romo makamano mar 9 mar AfriCities mabende obagi e alapno mar Jomo Kenyatta mano International Stadium mane boma ma Kisumu. Romo makamani geno ni biro yaw kod jatenda piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta ma nyaka sani onyalo mola sa asaya e kama obage romo makamano. Ka romo makamano bende nitiere jotelo kata jodito mopogore opogore mawuok e pinje maoko migeno ni biro yuoro e romo makamano mochakore kawuono tarik 17 kendo biro dhi nyime nyaka tarik 21 mano dwe mar 5 higani. Romo makamano en romo mabende okelo bombe mopogore opogore mayudore e Afrika kamoro achiel ka giromo e boma ma Kisumu e jumani. Ka bende romo makamano biro chakore ka governor e county ma Kisumu mano Professor Peter Anyang' Nyong'o ema biro telo ne romo makamano kaluwore ni romo makamano obaga e county ma Kisumu. County ma Kisumu manyaka sani joma moko thothne dendo ni Europe kaluwore kod lwasi maber mabende oseketa e boma ma Kisumu kono. Weche makamago wabiro luonu achiel kachiel kaka wayudogi odiochieng' makawuono. Tipo mineno e wang' jowi mari kanyo biro ni achiel kachiel ka ntiere e county ma Kisumu. Ka bende nitiere jogo mopogore opogore mabende oseyuoro e romo makamago. Geni welo modhial madihew 10,000 biro chopo e romo makamago. Mago welo mawuok e pinje maoko. Nyako Ramogi Ajwanga weche makamago pod wabiro medo luonu achiel kachiel kendo wabiro ng'isi kuku kod tiendgi kaka gidhi nyime e romo makamano. Nyako Ramogi Ajwanga kapo ni nitiere kod ote kata penjo moramora ioronwa e namba mar 33600. Facebook kacha yudowa live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Tipo mabendi neno kanyo mano tipo nyabathe nyabathe konchiel mago tipo mar wang' apaya mano mantiere boma ma Kisumu kama bende igeno ni mano endara kata wang' apaya ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta biro luwo kodhi e romo no mar 9 mar AfriCities mabende obagi e boma ma Kisumu odiochieng' makawuono. Jofwambo magwa nitiere kanyo goyo tach kanyo kendo gibiro ng'isowa gigo matimore e romo makamano. Ka bende romo makamano mana kinyalo neno nyamburko mabende neno kanyo mago nyamburko mabende gin jotelo mabende dhi yuoro e romo makamano mar AfriCities mabende ochakore kawuono buore Nairobi. Romo makamano jopiny kata jodak e county ma Kisumu osebedo ka geno mar neno ni romo makamano chopo kendo odhi mbele e yo makare. Mana kaka inene wang' jowi mari kanyo mago jotelo mabende dhi e romo makamano. Ka bende nyisi makare ni jatend piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta ema biro yawo romo makamano. Mano romo mar 9 mar AfriCities. We wawinjane gima timore gi sani.
nyako Ramogi Ajwang' mana kakineno mago tipo mabende biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu kama obage romo mar 9 mar Afri-Cities. Romo mabende odiochieng' ma kawuono iyawo ayanga kod jatenda piny Kenya moluor Uhuru Kenyatta. Mana kakineno kanyo jatend piny Kenya sani koro chomo yo kata nie yo ka odhi kama obage romo makamago. Jofwambo magwa mantiere e boma ma Kisumu biro luonwa machiegni weche makamago kendo wabiro medo kelonugi e seche mabende wabiro yudogi ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang' ka waduogo e twak marwa e studio kae okinyi makawuono amedo paro ni antiere kod jonon weche mag siasa mano Yvonne Beki kaachiel kod Charles Omanga. Kathun wach mabende watwake e studio marwa okinyi makawuono en kotudore ni kabe waikore ne tenda joma mine kata oyo. Yoronwa ote magi te e yore waduto te mag tudruok kendo wabiro bedo kod thuolo mar somo ote makamago ka wadhi mbele kod twak marwa. Ka wadhi mbele kod twak marwa Yvonne kod Beki. Ari manyiso ni chenro mambako romo bende watudore kod reporters ka luore ni jopiny bende onego bed ni bedo kod ng'eyo mar ng'eyo gigo madhi mbele. Kata kamano ka wadhi mbele nyaka sani ne waneno Yvonne inyiso wakata ni onego bed ni ijiwo joma mine seche mabende nyaka sani wanyalo wacho ni nitiere thuolo maduong' ahinya mabende owene joma mine e lemo mag siasa. Inyalo jiw joma mine gi e yo machalo nade mar mondo mi kata komie kom mar telo to nono ochung' ne komno kata otayo lemono e yo makare kendo ka ji owuok to ji wacho adiera ni telo mar joma mine ber. Sophie, an mana kaka pod na awachoni ni telo mar joma mine wachak bedo gi a notion mar trusting women leadership. To kaka wadhi trust women leadership en gik ma waseneno ka joma mine nyalo timo. Ochakore gi yie kuom gimoro to yie bedo kuom gima ng'ato oseneno kotimore. Koro wan tire weche mang'eny ma waseneno ma joma mine osetimo e telo. To kwa nyalo chako kawe from kanyo. Koro kata malo kaka koro waseyie kabisa kendo no amor kod telo mar joma mine kaka Wuod Odinga nokelo no wadhi running mate mare. E gima dwaro ni monda kwa kata jowa man mwalo. Ni telo wacho joma ni mwalo gin joma ni kanyo. Wawuoyo kod jowa mantiere counties mopogore opogore ma joma mine chung'. Nikech ka ne wawinjo ka Charles ne wacho weche mag gik manyalo miyo joma mine luoro bedo kendo ginyalo manyo gimoro. Nikech pile kwan joma gore gi lwetwa. Joma mine gin joma gore ga gi dhoggi. To samoro kidwa gori gi dhogi to nitie kaka idwaro ng'adi kod lwedo. Mane momiyo ni neno ka jatend migawo mar arita kwe nochopo kamoro mawacho ni koro joma mine nitie nyaka dhi migi arita kwe ng'ata machung' kaka ng'ama miyo. Koro gima kwayo ni kwa chako kod trusting telo mar joma mine ma waseneno kotimore kuonde mopogore opogore. Wadog mwalo dala ka wantiere kod mine bende machung'. Martha Karua cha bende ne en dhako mane wa celebrate. To kendo waduog piny mwalo ka to wang'e mine bende mochung'. Ok wamigi kura nikech gin mine. To wang'iyo ni adier nitiere gima ginyalo timo ma bende ne gisetimo ma ginyalo medo timo maber. Kamano. Kinde mang'eny wayudo ka jomoko wuok oko e yo makare kata waseneno ka grube mopogore opogore owuok oko mar kedo ne joma mine gi. To be joma mine gi oseikore ne telo kose oyo manga? Aparo ni joma mine over time osebedo ka ikore ne weche mag telo nikech kiwachako kata gi migepe mopogore opogore ma joma mine osebedo kata departments mang'eny mag sirikal kwa chako ng'eyo gi wach mar affirmative action. Omiyo joma mine osemi thuolo kinde kidienje mopogore opogore kata weche go eko mag telo mag sirikal maduong' mamalo. Koro omiyo gigo eko ma nyalo bedo ni timore mondo omiyo oket ndhadhu kata mondo omi joma mine obed gi miluma mar bede telo en kaka dwach ni sembe ipimo gi nyamin. Wanyalo wacho ni neno kama gwenge ma kama ne gi yiero ng'ama miyo to ne kaka yore gi mag ndara odhi makare, weche gi mag somo odhi makare, weche gi mag puro odhi makare, weche gi mag arita kwe odhi makare. Koro mano tiende nyiso kelo jiwruok ni adieri ng'ato ka ng'ato komi thuolo moloto jogo eko ma miyo nyalo timo gigo maber kendo ginyalo kelo ranyisi maber e weche mag telo mondo mi waye weche mag telo mag koko, weche mag telo mag akwede kata maketo lwasi matek
ne joma miyo mondo mi kik wang'eni to en ang'o gang'o ma ginyalo timo. Koro momiyo an anyalo wacho ni gigo eko matimore kata nyaka nwabed gi chik manyien ma 2010 constitution oseko kete thuolo kendo temo kete lwasi makare mang'iyo na dieri oyo kinde mokalo kwaseko bedo kwa trust elemento ma joma miyo to sani endi kwang'iyo gi thuolo gi jogo eko moseko mi thuolo gin tiere gigo eko maber mwanyalo buonjo kata kwachako bedo kwang'iyo paro kata kwang'iyo thuolo no endo mosekalo. Koro momiyo an awacho ni thuolo osechopo makare kendo ranyisi osebedi kuom jogo eko mosemi thuolo mag wakeni mar mondo mi otel. Koro gimwa nyalo temo wacho en mana ni oyo kik waket pachwa kaka paro machon to wang'e na dieri wan e piny masani piny makoro lony kendo gik moko yore mag telo bende lokore. Koro thuolo no endo wang'iyo mana ni to oyo gin osike mage manyalo bede pawni mar telo mar joma miyo mondo osikige mwapudh oko mondo wawe ka en yo mabedo manyanyangafu maber manyalo miyo ng'ato ka ng'ato yud thuolo no endo. Erokamano. Kasomo moko kuom ote mabende pod aneno ka donjonwa e Facebook kacha. Sam Jakom owacho ni Jakom wuod Ratanga Kabwai mine gin joma ni kod chuny mar tiyo nikech dhako mobidhore thothne oluoro cases mamiyo gibiro tiyo maonge mibadhi kod gin kod chuny mar konyo. Omiyo waunguru joma mine bende onego bed aggressive mondo kik ti kodgi kaka puppets. En wuod Ratanga Kabwai. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamago. Jalang' Otieno wacho ni tend mine to ber nikech mine ng'ama miyo kowacho ni to timo gimoro to timo koketo e chunye. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuoronwa e namba mar 23690. Fred ka Migori owacho ni orwako tend joma mine yo makare. Arako Joseph mar Awasi Ponge wacho ni mine nyaka koro otingre malo gin giwegi ka gichung' to e tok Martha Raila osetimo negi manyalo gi chuny ma oyango. Erokamano ahinya. Oyawre Joyce Eric ka wuok Nairobi to gima damed wacho en ni gima Jakom notimono otimo tim maber adiera nimar okelo equality among the members. Koro joma mon be koro obeda gi duol. Erokamano ahinya. Ka Rosso Omondi wacho ni en kaka ng'ama miyo ikore ne tend mine nikech miyo emong'eyo shida manitiere. Poch gi pak ne migosi Raila Odinga kuom yiero nwa ng'ama miyo. Erokamano ahinya. Imedo oronwa ote makamagi nyalo oronwa e namba mar 23690. Facebook kacha wantiere live Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Kawadhi mbele kod twak marwa Yvonne akachiel kod Manga. Nyaka sani kawado kata e siasa mapacho kae mano siasa mar riwruok mar Azimio la Umoja. Martha Karua osebed ka ong'e kaka mamano ma wanyalo wacho ni ipime kod chuma kata iwacho kod dhongere ni en Iron Lady. Ma biro konyo Raila eneno ni oyombo e telo oyombo e ng'wech mar laro komten piny Kenya yo makare kose ginyalo gwenyore paro mana kaka wasenene sirikal mar jatenda piny Kenya masani Uhuru Kenyatta koso biro mana bedo miyo ma inyalo pim gi chuma nyaka gigo kendo gibiro wuotho e yo makare. Yvonne. Martha Karua mondo luonge pime kod chuma no biro nikech integrity mare kendo ne en ng'ama inyalo yie godo kod gimoro onyalo bedo trusted kod gima omiye to timore maber ni ng'ama oluwo en ng'ama nitie kaka en ma okapar ni ofisni dhi bedo kod tungni moro manyalo bedo kaka koro ma wantiere sani ni minwang'o ka jalop bende yware gi ng'ama oluwo. Taparo ni nikech ne gin gi lek achiel magi e ji ariyo mosebedo ga gi lek achiel mar loko Kenya mondo bed kamoro machalo dala ma ji te nyalo dakie maber. Yvonne, anwa ni mak na mana paro no kanyo matina nya mosa inya kuom mang'adi nyako Ramogi Ajwang' mana kakineno e wang' jowi mari kanyo mago tipo mabiro nwa achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu mano e county ma Kisumu. Akanya ka sani jatenda piny Kenya mano moluor Uhuru Kenyatta osechopo e romono mar 9 mar Afri-Cities mabende ochakore kawuono e county ma Kisumu. Ka bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ema igeno ni dhi yawayanga romo makamano. Mano en romo mabende dhi nyime kochakore kawuono nyaka tarik 21. We wawinjane gima timore kono.
As we remain standing, we'll be led in a brief session of prayers by our leaders of prayers, Sheikh Faraj Hamis, the Imam, Jamia Mosque Kisumu, and Very Reverend Father Moses Omolo, the Vicar General, the Catholic Archdiocese of Kisumu. Let us pray. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Praise be to Allah, the Lord of the worlds, most gracious, most merciful, Master of the day of judgment. It is you we worship and you we ask for help. Show us the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Tunaomba kwa Kiswahili tukisema, ewe Mola wetu, tunakuomba uibariki taifa letu la Kenya, uibariki na vitu mbalimbali kama vile mvua na vinginevyo na uchumi bora. Tunakuomba pia Mola wetu ubariki vile vile kiongozi wetu, rais wetu Bwana Uhuru Kenyatta na viongozi wote walioko katika nchi hii, na wape busara vyema kuweza kuongoza nchi yetu katika njia ya sawa sawa. Mola wetu tunaomba pia vile vile uweze kutuongoza, tunaomba kwa unyenyekevu kwako wewe, kukuomba amani katika nchi yetu, hasa katika siku inayokuja mwezi wa 8 katika siku za uchaguzi. Mola wetu tunakuomba utujilie mapenzi na amani kama vile watoto wa baba moja. Mola wetu tunakuomba tukiamini kwamba haya tunakuomba utatujibu Mola wetu. Vile vile tunaomba na tunamwomba Mwenyezi Mungu aliye juu atufanikishe sherehe yetu hii katika kongamano hili la leo iweze kufanikishwa mpaka mwisho, hatimaye tuweze kutoka katika amani katika ukumbi huu. Tunaomba Mwenyezi Mungu tukiamini kwamba haya yote tunakuomba utatujibu mwito wetu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, amin, amin. Let us pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God our Father, we come before you as a nation of Kenya, praying for this important occasion in Kisumu City, which we are privileged to witness with gratitude. We pray for our President, His Excellency Uhuru Kenyatta, that God may continue blessing him for his good leadership and wisdom by directing the country of Kenya to realize its vision of prosperity. Almighty God, we humbly pray so that we continue to live in peace and cohesiveness as we approach our general elections. Regardless of our differences, political and socio-cultural background, with you we look forward for the brighter future for our country, Kenya. We also pray for your blessings and guidance in the deliberation of this summit, which is the 9th edition of the Afro Cities Summit, in order to come out with a resolution on challenges facing African cities socio-economically by identifying and agreeing on the most sustainable way to achieve the targets. We ask this in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mana kamano nyakwa Ramogi ajuang weche matimore romo mar 9 mar Afri Cities amabende dhi mbele e county ma Kisumu. Gin weche mabende wabiro medo luonu machiegni ka weche makamago bende ibiro neno e weche manyien mag odiochieng' makawuono. Kata kamano okinyi makawuono antiere kod welo ariyo e studio kae, mano Yvonne Beki kaachiel kod Charles Omanga. Yvonne kaachiel kod Beki nyisa ni samaro mano miwa oserumo. Dije mar mondo mi unyiswa wach mari mogik mana e bwo nyiriri 30
kawachopo e giko mar chenro ni Yvonne? Nyikwa Ramogi Ajwang' wachna mogik manyalo wacho ni kaka jakom osechiwonwa ranyisi ni joma mine nyalo bedo trusted kod telo, wakwayo jowa ni mondo koyie to wuog oko mondo go kura kabisa ka gi trust ni joma mine nyalo bedo telo kendo nyalo deliver maber. Wakauru example kwa wuok kuom jakom nikech iwacho pile ni gima ng'ato ma ng'ongo kaka jakom obedo piny kaneno en gima ng'ama tin kan ok nyal neno kochung' e wi yien. Kuom mano kwayo jowa duto Nyikwa Ramogi ni wawuoguru oko kuom rombwa ni mondo wachiw support ni joma mine mowuok oko mondo chung' mondo many kom. Erokamano ahinya. Omanga wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro ni. An gima nyalo wacho mogik en mana anyalo kwayo jo Kenya mondo moloto bende Nyikwa Ramogi Ajwang' gi jo Kenya duto ni kwadhi e yiero to wabeduru kendo wapete lamo mondo wabed gi yiero no endo man gi kwe maonge tungni moro amora, to kendo wang'e ne jogo eko mwamiyo thuolo no endo mar telo gin jogo eko mose demonstrate na dieri gi understand gi dwaro mar japiny kendo ginyalo kelo telo makare manyalo miyo ji mor to ok nyal kelo kuyo bang'e ka ji chwado lwetgi ne ang'o minche watimo kama. Koro mano kende gima nyalo kwayo jopiny. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Elo Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo producer kaachiel kod director marwa. Wakwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.